Ramogi TV. Ai nyakora moge juang kawo ke report marwal tanya baga mano kore toru wacho mantiere godo odiochieng' ni makawuono ka koro mana koni ni gin gik mage mapono ntiere kar kae to wacho ni gigi ok dwa chop kare kenda mana kaka jafwambo kar doko ni moko bende wasekadhe ariyo adek odiochieng' makawuono gi manyoro wanya bedo kanyo ka wanono gi e yo moro makare wantiere kae kod wendo mabende wadani mondo mi ang' lernwa ni to chik wacho nade gik mage mantiere kar kanyo kachalo koda ka janon weche mag siasa au kono ne ginto gikawe yo machalo nade antiere kae koda okil kamaloka Charles Midenga oyawre kendo machiegni embako romo kawuono oyawre Cleophas inade an maber machiegni chenro kinyi makawuono amor kuom gwela haya machiegni nyakora moge juang kopogore gi Charles Midenga wadayo thuolo bende mondo mi walos achiel kachiel kod janon weche mag siasa John Opiyo John oyawre kendo machiegni Oyawre Cleophas. Yes. Inade Anti maber. Odiochieng' makona chaka kodi iyudo ng'eto mano ma olando odiochieng' manyoro Joel Buche nitiere kar kanyo kendo wach kanyo ni oyo lemo ni mano mar jolup jotend migepe koro owiti tiende nang'o in ikawo ng'eto makamano yo machalo nade Kachako amoso nyikwa Ramogi kumoro amora magintiere no yawre uru koro ng'eto manyoro onyisowa maber ni nyaka walu chik mane gimomiyo ne wakalo chik mar Constitution 2010 ni gimoro amora mwatimo ei Kenya ka nyaka luwre gi weche chik ok inyal wuok oko ti igo against chik koro nyaka walu chik nikech kwa ng'iyo jolup migepe jolup jotend migepe kane waneno ka the former president Mano Uhuru Kenyatta noyierogi ne ji odhi nyaka court to nikech seche moko ok walure gi chik ahinya nineno ka noyiero ji 23 mobedo motiyo nyaka tam ni orumo koro ok wanyal timo gimoro marach pile ni wawacho ni kanotimore marach to kamane kaka wadhi nyaka walu chik kata kanotime against kaka chik wacho to nyaka watimre nade nyaka walu chik mane gima court be nowacho ni Kenya ka iluwo gi chik nikech kata kwa ng'iyo article 152 mang'iyo formation of cabinet wan gi president wan gi deputy president wan gi attorney general kasto kanyo constitution achiel no ochako ndik maber nang'o ni cabinet ministers secretaries ok gibed matin ne ji 14 to gibed mang'eny ne ji 22 nikech wang'iyo cabinet kai emilose weche makonyo oganda to kendo maran sirikal iloso gi cabinet kai yes erokamano ahinya wakili Charles Midenga nitiere chenro mopogore opogore